wendo moda yudo Cleophas wangadi gini mia match moroka oila mokwongo adwacho ni Easters this statement mowacho ni there's no jealousy among women there is. It is her opinion, I respect, but from where I sit and pok noringo kom senate ana seringo kom senate I experienced that from my own women flow nyaka campaign managers maker mane gin mon godi chengin kodi gotieno giwacho macho ok nyal gidhi ka opponent ni koro any revolutionist chunga kende revolution mara madwa timo adwacho ni mine kikwangi ni Easters ntie ODM kata Easters ntie UDA kata nyaminwa ni ntie KANU wangi uru wa identify mine manyalo chung to akon again you can also run as independent inyalo chung ana chung as independent wangi uru ni mae oken miyo midwa nindigo abe ng'ato nokona koko nind kodi to kinyalo yudo gimoro an onge ng'at mabo nindo koda nikech wach siasa gima dwa wacho mine wawachuru gini to gini adwa wacho ni gikete chuny gin 2027 ok bitimore. There are truths and there are non-truths. One face no chako leadership from the grassroots kwa dhi malo. Mine manyalo sani wala in gi up. Wachak chango pesa makonyo mine gi. Nikech siasa mar Kenya en adier. Ka onge pesa, onge kumidhiye. Adwa konji adiera. Manotelo gi pesa. Thank you. Kama oganda